Yokaramogi machiegni weche manyien mag kagi kacha nyinga Simfrozo Kinda. Kawachako ene ng'ata chielo ito ngimane ka mwandu makwane poko yangi olal bang' jomaundu ma poko yangi monjo kar ohala moro kar Jua Kali boma ma Kisumu. Kaluwore gi joneno, jomaundu go no monjo kar ohala no otieno ma piny orugo kawuono kendo nego chuk dar bang'e to ne gituro duka ma gikwalo mwandu ma kwan gi poko yangi. Johala go koro dak gi luoro kaluwore gi monj makinde ka kinde alwora mar Jua Kali ka koro gikwayo obila mondo orugi nonro mapiyo piyo kod jiwo weche arita kwe e alwora no. Wawito mzee chalo ja higni 50 gi wiye kanyo 60 ma ondike gi kambi ma iluongo ni Urban Securities en manyocho rito nwa ka be pok otieko kod dwe achiel makata misache pok ochamo. Koro kwa chiew kawuono to wayudo ka joge ogoye mobete mochodo wiye mowite piny kanyo. Koro wasetemo kaka wan johala kaka jahala personally aketo askari but jonjore oheogi. Wakwayo ni sirikal man gi gik manyalo rito go alwora mondo odonjie. Ka koro sane ena inego soja minego ni be onge gimoro en tij rito gigi. Wan be wakwayo mana sirikandwa ni masani wan gone Ruto wagombo Nyanza koni wasayudo kinegi ji moingo. Kuna previous footage yao yenye tumeshare na polisi, maybe hiyo itasaidia kuwatafuta. But apart from hiyo pia Jua Kali as a whole of late, maybe kwa sababu ya vijana wana kazi, kumekuwa na wizi mingi sana na tunajaribu pia kuambia serikali wa intensify patrol ya sana Jua Kali. Jodak e gweng' ma Konya, Kombe, Obole, County ma Kisumu koro dagi luoro kod kion kaluwore gi nok e weche mag arita kwe. Magiwacho ni biro kaluwore ni onge mar stima kuom kinde ma ohewo juma mangima. Jodago lero kaka giyudo lal kinde ka kinde kokalo kuom kaka dagige stima kaka mita, weyni kod mwandu mamoko bende ikwalo. Gikwano kod lal magiyudo kaluwore gi kethruok mag chiemo, chanjo mag jamni kod kata yedhe kaluwore gi stima ma osebedo kalal kinde ka kinde kakoro kuom juma mangima pok gilielo teche. Giywak ne apisas mag arita alwora no kaachiel gi tend loch gwenge magiwacho ni nigi samuoyo mar temo timo pedha kaka dwarore kendo seyo kambi mar keyo stima kuom kawo kinde kapok owinjo ywakgi kata midhiero magikaloe. Stima oselal bang' wik achiel to wayudo ka wan gi sida mang'eny kendo koro wayudo ka gik malal ng'eny nikech mudho nitie. Jokuoge wuotho tieno ginego ji. Koro waywak ni jokenya pa oduognwa sitima nikech wayudo ka wechni moko ng'adi nyaka area mar Obuolo ka makoro sitima wan ok wanyal yudo. Wan gi shida gi jokenya Power nikech kong'ad weyni go stima budho kok oduogo. Sani wan matek nikech jokuoge wuotho piny be rach idwa ni nyathi osom kaka nyathi nyatimo omwako onge jokenya Power relax. Chief Makaboling ok nyal golo kata joge ne giwuothe gweng' ging'ena ng'atimore gweng' to gweng' chal nade. Chief gi jaduong' gweng' maka onego kawatua. Lal mar sitima miyo jokuoge ng'eny makata sani okwalwa mwalo Kombe ka waonge gi kwe. Okwel saa 8 okwal mabati 30 matres 2 maginja 6 chomi bete sende. Kopogore gi mano jotelo e kaunti ma Taita Taveta ywago rochruok mar arita kwe Voi, Mwatate kod Taveta. Ma en bang' jo bodaboda 2 wito ngimagi kuonde mopogore opogore e kaunti no kaluwore kod weche monj mag maundu. Magi notimore Mwatate kane giloso Voi kama familia mar jabodaboda no moyangi kaka Alfred Mwanyalo ma en jabodaboda ma jahigni 26 ikore mar ik kawuono e gweng' ma kambi la Punde Mwatate gichwalo ywak margi ne obila kagiwacho ni ginindo e tich ka arita kwe medo rochore kendo gikwayo mondo kang' magero kaune obila manindo kagilero ni e thuolo mar dwe achiel gisewito ji 8. Achije adek mawachore ni gin apisas mag obila osemaki kendo gin e tesendo obila ma Mwatate e kinde ma obila dhi nyime gi nonro.
Mauaji kama haya ambayo yanaendelea, tunashangaa sana. Kuanzia yaanze, hawawezi kuweza kufanya uchunguzi wao na watueleze kwamba kijana ameuawa, na kijana ameuawa, aliyemuua wamemshika, wamemkamata, hawatuelezi. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa hapa Taita tumekataa, na leo huyu kijana ambaye tunamtoa mochari hivi siku ya leo, huyu ni wa mwisho. Tumekuja hapa kuchukua mwili wa kijana wetu wa bodaboda ambaye ameuliwa juzi pale Mwatate. Na hiki kisa cha kwanza, kijana wetu wa bodaboda kuuliwa. Huyu ni kijana wa 8 akiuliwa. Na hadi kufikia sasa mwenye anatekeleza uhalifu huu ama mauaji ya kiunyama hajaweza kushikwa. Kile ambacho tungependa kusema ni kwamba serikali, haya mambo ambayo yamekuwa kufanyika, ingekuwa hata sasa waziri ameshafika hapa, waziri wa ulinzi Bwana Kindiki, akakalisha kikosi chote cha usalama cha Taita Taveta County kuhakikisha kwamba wametafuta suluhisho ya haya mambo ambayo yanaendelea Taita Taveta. Ni hali mbaya. Mtu kunyukua kinyama, amegongwa na shoka, amedungwa utalimbo kwa kichwa. So tutasema tu haki itendeke. Mtoto ndugu yangu. Piny Kenya oyango keto milion $100 ma piny Amerika e bengi mar pinje Afrika kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Maler ma ochiw kod jatend piny William Ruto e kinde nyasi mar dhialo higni 60 mar bengi no romo matimore e boma ma Nairobi. Thor wach e romo ma kawuono en keto kenge kaka inyalo rakruok kod lokruok chal kor lwasi e kind pinje Afrika. We must believe in ourselves for others to believe in us. And we must invest in these institutions for others to invest in them. Kenya has made the decision that over the next 3 years, we are going to invest $100 million in enhancing our shareholding in Africa Development Bank, Afrexim Bank, and Trade Development Bank. We have already made the investment in Africa Exim Bank. I will be discussing with my brother Adesina on our investment in Africa Development Bank, because as nations in this continent, we must begin to understand that if others had to believe in our institutions, we must believe in them first as the owners. Jodak ma Mathare boma ma Nairobi kwano lal kaluwore kod chenro mag muko udi mogere gi ngauche ma itayo kod piny owacho. Jatend migawo mar arita ngire Kithure Kindiki yande olando ni jogo ma odak machiegni gi dho aora onego dar kaka okang' mar chiwo thuolo ne muko udi ma kamago. Tich adek ma kawuono tinga ne ochopo mar dhi nyime gi muko udigo e bwo arita mager. Chenro mar muko no bende koro iseyo gi riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ma bende dwaro ni mondo time kaluwore kod dwaro mar chik. Koma dake sani omuko rongo kumanya dake to wan vijana kaka wan ka sani onge koma dwani inde kama dwa gi onge kora kwayo kagdaro ji to gitero kama fudo os kama ntiere e kwa chobe konyo dar kono penjo mar raia penjo niya kane igedo ka sirikal ne ni kanye to kata kane wagede riparian land dong no nego be ni giketo ji wacho paro riwo pach achiel koka imuko gi to kane pok omukwa ang'o ma mondo ne luongo community members mondo bed piny at least mondo wariw paro mondo wang'e ni kimukwa titero wakanye. Koro wacho ni sirikal onego bed tiyo gini yo moro makare ma ok gigol ji shida kendo giketo ji shida. Onego bed ni goli ot titeri kumi nyalo dakie yo malong'o kaka dhano. Wach human being nyaka warang ngimagi. Koro wamuko utegi to gidong' oko manyiso ni ok wasolve the problem. Ng'engi koro bro end up no odak oko to nyithindo bro tuore joma ni kod problems moko tuoche moko mang'eny bro bedo kaka hinyre kabisa. To wacho kaka Kenya human rights gino onego bed ni time in a humane way. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu golo chik ne jalup chancellor mar mbalariany ma Nairobi kaachiel gi duol matayo mbalariany no mondo ti kanyakla e kelo kwe kendo neno ni somo odhi makare. Machogu ma olose boma Nairobi okoni kaka jatend migawo mar somo ok mor
kod gwandruok mosebede mbalariany ma Nairobi kendo nyaka koro telo ariyogo winjre mar tiyo kanyakla. Okoni en gima osetwagie kendo somo dhi okie wang'e maonge rochruok moro amora. Motelo ne maduol matayo mbalarianyno ne omiyo jalup chancellor Joseph Kiama yweyo ma adundo gino mane okelo pogruok e paro e kind jopuonjre kod moko kuom jotije mag mbalarianyno. That is not going to be anymore because we cannot be able to encourage wrangles. We are dealing with the 5 big agenda in the University of Nairobi, and if you were in Serena yesterday, you must have heard what we want to do. We want to be focused. We want to support each other. So we have given very clear instructions that the Vice Chancellor plus the University Council must work together in order to achieve whatever goals and objectives set out by the University of Nairobi. Kalura gi kumar mogoka mane okete kaunti ma Mombasa yorok ne omuocho kin johala kod apisas ma kaunti no mane temo chungo nyamburko moting'o mogoka mondo kik donje dho wath nam chumbi ka giwacho ni pok giyudo barua manyiso ni jatend piny opwodho ohala no. Achiel kuom apisas go mane oyudo hinyruok e ywaruok ma kamano koro oyudo thieth ka weg ohala to dhi nyime gi uso e chiro ma Kongowea. Ma bang' chuno apisas ma kaunti mondo gol nyamburko mane odino wang' apaya maduong' mar Mombasa kadhi Nairobi. Bang' ywaruok ma kamano nyamburko moting'o mogoka ne oduog oyienegi kendo donjo nyaka e boma Mombasa. Biashara tuchukue kama biashara ile ingine na tuweze kuifanya kwa heshima. Tena tunashukuru manake haitakuwa inakuja kwa wingi, imwagwe mpaka ionekane kama takataka. Kutoka nisaliwa tulikuwa tunakula mogoka huko, hakuna ambaye imeharibu. Mogoka ni kitu ya maana bwana. Kukula, kukunywa, kulala ni mogoka. Kusoma ni mogoka. Mimi mwenyewe nimesoma na mogoka. Babu yangu alisoma na mogoka. Jothieth mabende ong'ere kaka clinical officers mawuok e osiptende ma opogore mag piny owacho e Nyanza orumo boma ma Kisii kendo ng'anyo ka gisundo sirikal mondo winj ywak margi. Ng'anyo ma kamano osebedo ka dhi nyime kuom ndalo maromo 59 maonge olemo moro amora mosenyago. Kuna ile ambaye tunasema kwamba wanatakiwa kupewa ile bima ya afya tosheleshi ambayo pia hawajapewa. Tuko na kaunti 9 ambazo hazina. Watu wetu wakigonjeka tunaendelea kufanya michango kinyume na sheria ya waajiriwa ambayo inasisitiza kwamba mwajiri ndiye aliye na majukumu kwa ajili ya kumpatia yule ambaye ameajiriwa bima ya afya tosheleshi. Wakati tulianza hii tulipewa ahadi ya kuwa tukimaliza miaka ya kwanza ile 3 tutaekwa permanent and pensionable. Lakini baada ya hapo tena wakasema tufanye mwaka mmoja wakiendelea kupanga maneno ya permanent. Na sasa mwaka umeisha, tujapewa njia ambayo tujapewa mwelekeo ambao mali tunayafaa kuelekea. Bado wanataka kutukandamiza na hii kandarasi ya miaka 2 ambayo tunapata shilingi 50,000 kwa karatasi, lakini unapata yenyewe ni 30,000. Hizi hospitali zote za Kenya hapa Nyanza, hizi ni county 6, hakuna kazi inaendelea kwa sababu hakuna operation inafanywa, hakuna kitu chochote kinaendelea pale outpatient, pale kwenye theater hakuna kitu inafanyika kwa sababu wao madaktari ambao wanapeana usingizi ni watu wetu 95%. Na tunasema hata kama wanakimbia wanaenda wanakimbia wanaenda WHO huko Geneva, bado watarudi watatupata. Tunaendelea na huu mgomo wetu utaendelea na tubanduki. Riwruok mar joma mine mar El Shaddai Development and Empowerment CBO dwaro mondo piny owacho oduok piny nengo mar taulo mag ria mondo konygi rito ngimagi e yo makare kendo golo ne ji wich kuot e kinde ria. Koloso e kinde nyasi mar dhialo lero odiochieng' ria e kanisa mar ACK Barding e kar chung' od bura ma Lego Usonga, jatachenro mar riwruogno Brian Omondi owacho ni achiel kuom yore mag golo wich kuot ne rowere manyiri en bedo kod twak ma huyanga e weche ria moloyo to gi rowere machuo. Prisca Omondi ma bende tiego rowere bwo riwruok mar Center for Health Solutions ojiwo joma nyiri mondo rang makare ler. Day mar joma nyiri, but our gobon kik obed mana mar nyiri kende nikech nyiri odak kod yowuoyi gi be kwa migi jing'o maber aka nyiri be nya bedo madongo. Koro kawuono ka wadhialo ji ma kawuono ni
to dibed gombo nani obed nyaka mar joma yowuoyi bende. Oro puonj maduong' momiyo kawuono en ni girit maler e diere ma gi malo kata diere ma gineno rembgi mar dwe ka dwe, kendo gibed ka girito ler, kik gibed gi gigo ma nyalo miyo gi tuoche. Ipau tuke ni tim Kenya matugo tuke mag kabadi no chako tuke mag Banga Bandhu Cup gi loch ariyo e group B e tuke go mibaga lap Mashahid Indo Stadium piny mar Bangladesh. Kenya no chako tugi mokwongo gi tim mar Sri Lanka kendo loyo gi points 56 kuom 28. Odiechieng' manyoro Kenya noloyo Japan points 42 kuom 29. Kenya no chako tugo maber kendo yudo points 27 kuom 14 kapok jotugo dhi yweyo e tugo no mane Daniel Omondi oyiere kaka jatugo masulwe. Sapar dakika 10 kelo e giko mar weche manyien mag Kage Kacha. Erokamano kuom budho kodwa e chenro ni. Nyinga Simfroz Okinda.